Nyakorom gajong dakika 35 tok sa pagario mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet matayo okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kaka pile wantiere gazede ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation. Okinyi makawuono kang'iyo gazede makamagi thor weche manitiere opogore. The Standard thor wach magimiyo pek gindiko kanyo gi dholiech pain over Haiti. Mano lit mar Haiti. Inyalo paro juma ni Nyakorom gajuanga nwalalo obila manowuok e pacho kaka dhi nyayo arita kwe e piny Haiti. Achiel kuom gi ne otho kaluwore kod chenro mago mag nyayo kwe e pinyno. Kopogore gi mano, Daily Nation wach maneno ka gimiyo pek en kotenre kod yiero mano mar higa mar 2027. Kama bende duol mochung' ne yiere pachoka mano mar IBC koro wacho ni gidwaro mar mondo migi pok mar omenda maromo siling bilion 61 mano mar tayo yiero mabiro. Omenda makama kipimo gi ma bende na pok mano migi e yiero mar higa mar 2022 en omenda iwacho ni siling bilion 19 malo e wiye. Okinyi makawuono kan kenda Nyakorom gajuang antiere gi Hansel Oyango jafwambo mabende obro bedo kwanono godo weche mago mantiere gazet. Hansel, amosi ni oyawre. Oyawre ahinya Sharon. Chiemo makare? Chiemo makare Nyasaye osekela ka. Man kaka iwacho no weche to lich ka Gachagua bi koro waneno ka koro orie yo ka dhowath nam lolwe kocha ka koro temo manyo support mawuok kono ka koro otemo kelo gai Raila Amolo Odinga bute. Molo tinde kilari. Nikech aneno ka bende Gachagua bende kaluwore kod chenro mabende nodago do dhoge gi achiel kuom ute fwambi pachoka. Nowacho ni Raila will be president if he joins us. So wacho ni Raila harmna ugai mano Raila Odinga nyalo mana bedo jatend piny pachoka kapo nono bro bedo koriwore gi kweth mano mar Gachagua gini. Kwa kamano Hansel ka sapo ko ng'adowa wamula na weche momi pek e gazet mano mar Daily Nation maduong' kaendi en kotenre kod yiero mabiro mano mar 2027. Magi duto te wabro bedo kwa mulo Nyakorom gajuang thor wach nitiere kae. Wacho ni bilion 61 ibro dwar mano mar tayo yiero mar higa mar 2027. Mano medruok mar siling bilion 19 kipimo gi mana otigodo e yiero mar higa mar 2022. Weche to ng'eny ka weche mag ombulu to osechako wasechako ikore ne ombulu ka to budget maiga ni to wachore ka ni bro medore mana kisewacho gi bilion madhi mana 19 kanyo ero. Iga ombulu mabiro wacho ni pesa ma IBC chano tiyogo kind sani nyaka timo ombulu en bilion 61 mano mano kokiketo pesni ma idhi tigo de by election iwacho ni nyalo kawo pesa madhi mana milion moro kendo 20 gi wiye ma kendo ibro tigo do ma extra mano kokete budget ni mano ket tenge wang'e ni nitiere kuonde monego be ni itime by election. National Assembly nigi actually wacho ka ni milion 490 monego be ni tigo e by election mano kokete budget ni yiero madundo yiero monego be ni nuoyo moko be mane ok notim nikech weche mopogore opogore. Wachore ka ni gik ma pesa no dhi timo yang ka kuom gi gin nyiewo technology mopogore opogore, weche mag data protection, weche mag research monego be ni timo, gindiko jo gombulu manyien ma IBC geno ni milion 5 gi wiye mar jo monego be ni gombulu manyien onego be ni indiko. Makoro wang'e ni ng'eny gi bro bedo Gen Zs mosebedo ka rito mondo gimbe gigoyo ombulu magi gik mwabro medo luoka. Tekinde mabende koro kamna IBC dwaro pesa maket kod Nyakorom gajuang wang'e midhiero mabende osebedo karamna kaluoro sectors mopogore opogore. Achiel kuom gen sector mano mar thieth ing'e gope mabende nitiere okumba mano mar NHIF nyaka sani neno ko osiptende mag ji giwegi kokadhe riwruoge magi bende gisani osechungo tiyo kod okumba mano mar SHA. Okang' mabende koro osketo kata mana jotuo
kama tek miwuoro. Kopogore gi mano, wantiere gi weche motenre kod somo e skunde mago mag piny owacho. Capitation manyaka sani kata mana pok ochiwo. IBC bende neno ka koro dwaro siling bilion 61. Aparo ni Ansel one kaka pok mar omenda makama biro bedo katiyo. Ano komie peke ite mano mar 4 gi mar 5. To par nyaka rom gajuanga chakre higa mar 2010 kinde mabende koro iwacho ni last 3 general elections chakre bwo katiba mano mabende nokadhi higa mar 2010. Piny Kenya osetiyo gi siling madirom bilion 121 e tayo weche mag yiero. 2017 ne watiyo gi bilion madhi 53.5. 2013 ne watiyo gi bilion madhi 24.3. Gima medo maeri en ni polling stations medore. Every time wadhi ombulu, jogo ombulu bende medore. Technology bende lokore. Koro kinde ka kinde nyaka gilok technology. Threats mag security, mag data security be threats medo lokore kinde ka kinde, makoro nyaka i lock tactics. Kata kamano to committee mochung' ne weche mag yiero, mano committee ma od bura mochung' ne weche mag yiero, to nogwelo CEO ma IBC, mano iluongo ni Majan Hussein Majan, ma ok nodhi e nyim doho no, makoro doho no ok nomor ahinya gi wachno, makoro nye gipenjore ni en wach mane manyomono CEO ma IBC dhi e nyim doho mondo defend budget no, kata o explain kata oler ne jo Kenya ni budget no mae kaka onego bed ni watiyo kode, mae momiyo wadwaro pesa ni, mae momiyo budget ni dhi idho kamae. Odiochieng' manyoro don maneno ka jalup jata chenro maduong' mano ka duol mar IBC mano mong'ere kaka Obadia Keitanya bende nochopo e nyim committee mano mar od bura mochung' ne weche mag chike, mano iwacho ni National Assembly Justice Legal and Affairs Committee kotende kod pok mar omenda makama. Kata kanyo chopo to pod nyiwacho ni kata CEO onego bed ni chopo, makoro jotelo mani kuro kaka Otienda Amollo geni yawa manye seyo CEO ma IBC no ni obedo nang'o ni en owuono konya chopo nyaka no ora ng'at machielo ya mondo o-represente. Mutuse be nyo oloso ko nyo wacho nang'o ni wach manyiewo Kimskit manyien onge tiende kama chon kapod nyalo tiyo, onge tiende nyiewo moko manyien ni wadwa replace the whole kit system to machon kato pod nyalo tiyo. To kata wando Farah Maalim to nyo o defende ma wacho ni nitiere dwaro ma mondo wabed gi Kimskit manyien nikech technology osemedore, kinde bo oselokore. Technology tadier higni 5 ng'eny ahinya, maka higni 5 osekalo to samoro nitiere technology moko ma ok nyalo bedo ni nyalo tire. Kata kamano to oyang budget no kaka dhi tiyo. Number 1, budget no nego be ni obedo funded didek financial years adek, mamano 2025 2026 2027 gi 2027-2028. So higa ka higa nitiere kaka obedo broken down ka, nitiere gik mok be tim higa ka higa, kata kamano nitiere gik ma nyaka tim higa kaka maintenance mag geche, mano nyaka bed budgeted for higa ka higa. Ineno ka ikombolo obro bedo malahinya nikech geche go bro tiyo ahinya ki compare gi higa ni. Budget nok bi bedo malo nikech geche go bi tiyo. Kaka media campaign ibro tim mana higa mogik. Nitiere bulk SMS mibro tim higa ka higa, nyaka tim ombulu. Nitiere weche mag legal reforms bende mago nyaka tim higa ka higa. Nitiere weche mag electoral materials, weche kata mana meals, iwacho ni chiemo kaka oganda ma bende biro bedo kata yiero ma kamano biro chiemo, no ken pok malach. Nyaka rom ga jonka ono do thuolo nikech sa nyalo ng'adowa, obro bedo kosome ite mano mar 4 kanyakla kod mar 5. Kata kamano kaka ni wacho Hansel, odiochieng' manyoro committee mano mar od bura maduong' ma pacho ka, mano mochung' ne chike pacho ka indi bende no penjo
gimomiyo ni oket siling bilion 7.04 ma bende biro bedo kinyo godo Kimsket manyien kanyakla kod koso chopo mano mar jata chenro mano kaduola mano mar IBC biro bedo kisome nyakorom ga jongi ite mar 4 gi mar 5 mana kase nyisi kanyo ni koro iwacho ni elections yiero mano mar higa mar 2027 IBC bende koro dwaro siling bilion 61. Aparo ni piny Kenya nitiere kama deni nikech koro sectors duto te dwaro mana omenda somo ne ka thieth ka e kind mamoko. Kwa gima piyo piyo weche motenore kod siasa wadhi na weche matimore e god Kenya nyakorom ga jwang. Delwete piny Kenya nenore ni pod biro bedo e mbui kanyakla kod wang' jowi nyaka londo mopogore opogore kaluwore kod weche mosebedo kowacho. Nyaka sani koro kaluwore kod ni dayo dhoge gi achiel kuom ute fwambi pachoka kama bende koro Gachagua ne olieko ni ponono Raila Amolo Odinga biro bedo karuore kodgi e kweth margi ma bende koro gidwaro yango. Entiere koda iwacho ni high chances mar bedo jatend piny e pachoka. The truthful man to sewuok kaeri en o unleash wacho ni oloso kinde ka kinde nyaka bed ni ma strategy mare ma mondo obed e nyimo oganda ngeni ji ka neni sana to giparo ni ginyalo kata ka nitie paro moro mane rach kuomi to paro no nyalo lokore kore momiyo sani otemo bet e media ahinya otemo tiyo gi mbui otemo ene liete aruse ene kanisni otemo usore to kata kamano ng'e ni chances nitiere ni en owuon ok onya chung' mana dier makende en ong'e ni samoro ok onya chung' to koro otemo ng'iyo options ma en go kata joma tek e siasa ka monyalo neno kaka onyalo support makoro nyicha waneno ka gise chako loso riwruok moro en kinde gi Kalonzo wan gi Natembea be gin godo kanyo wan gi Onyonka gin go Omtata gin go kanyo Wamalwa be gin godo kanyo ero to koro sani wang'e ni jogo to gionge oteku moro kata ok gitegna ahinya moro ma ka gichung' e nyim jo Kenya to jo Kenya nyalo ni machacha e jal ma wadwaro no obed ker kata obed jatend piny Kenya ka koro gitemo manyo options to koro lwar Raila Odinga manjo lwar e UC omiyo lwasi ma siasa Kenya ka olokore nyawa neno ka Daktari William Ruto be osekwako Raila koro keto Raila bute machiegni ma kuma onyono Raila nyono kata kamano to koro sani koro Gachagua gi joge bende temo golo Raila kuom Ruto giwacho ni ka Raila ochung' president to gi supporte to Raila bro bedo ker giwacho ni Raila yudo ga average 6 million votes to giwacho ni sani gin sure ni ginyalo yudo 6 million votes ne Raila mano kapok imedo jo Raila mano bro bedo ko yude god Kenya mano yudo god Kenya kende makoro maga ema warito mondo waneni bro bedo nao kata kamano to kata embo yie ni sani to pod chon nikech kinde po nitie pod wan gi higni 2 gi wiye ma pod odong' mondo wadho wago ombulu to koro wacho ni piny pod chon koro but onyiso Raila nang'o ni ka Raila oyudo support ma Mount Kenya to mano obobedo keto wacho ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende nie e paraina no giwacho nang'o ni kapo ni gidhi direction to obro miyo gi blessings mari nikech nyaka sani bende Gachagua wacho ni oloso gima ne jatend piny man Uhuru Kenyatta mar mondo mi oriwre kod kweth mare ka bende kweth mare nyakorom ga joma na ka Hansel osenyisi kanyo nitiere kod jo siasa mopogore opogore nitiere kod jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka nitiere governor mano ma Trans Nzoia George Natembea senator county ma Busia Okiya Omtata jatend bura mano mar DAP-K Eugene Wamalwa e kinde jo siasa mamoko bende wang'e ni Gachagua bende nowacho ni obro bedo koyango kweth ma bende gibiro bedo ka gitiyo godo rom kanyo dwe mar 5 nyaka sani kata mna wang'e ni bende Raila Odinga osebedo ka luorore odiochieng' manyoro no anene e county mano ma Kisumu don wacho ni obro bedo kochoko pacho ganda kanyakla kod johera mage bang'e obro bedo ko nyiso wachung' mare mano mar siasa ma bende pod warito man radie kata kamano to wan ka nitiere jogo mosirore gi jatend piny Kenya Ruto ma be osebal gi paro mag Gachagua no
wan ka gi majority leader tinda kian en majority cause en kech do to nosewacho en majority don speaker nosewacho ni koro kweth mar Kenya Kwanza ma ng'eny od bura gine kweth mathoth koro ichungwa pod en majority koro ichungwa ka gi MP ma Laikipia mano Mwangi Kiunjuri gi Oscar Sudi mano MP ma Kapsabet owacho ni proposal aina no Gachagua wiyo wil go kabisa giwacho ni gin alafu kae to ntiere ji kaka nyuto gini ma support koro opogo siasa joma support Daktari William Ruto to chung nang'o ni Raila ni korgi to joma support Gachagua to wacho nang'o ni gima Gachagua wacho no ka Raila oluwogi to nyalo timore to koro gima penjora ni koro bro lokore nade nikech Ogai Raila Odinga achiel ni nitie kaka nobedo represented yo got kochacha koro ang'a dhi change wang'ni mane gima temo penjo nikech gino ka wanyalo no ni ang'o mo change kono ero to nyalo bedo ni Raila nyalo bedo president adier kaka Gachagua wacho tane na siasa wacho ni en gimoro malokre piny maru en malokre to ahinya nyamotelo ne yiero mar higa mar 2027 ng'wech pod ie lach nikech pod wantiere gi higni madirom ariyo kama adek kamano nyakorunga jong kodhi nyime ite mano mar aboro jatend piny nitiere gwenge mago mag kadwadh nam chumbi duch manyoro ne nitiere kaunti mano ma Kwale kama bende no yango chenro mopogore kata kamano jatend piny bende owacho osiro gimomiyo ni koro odwaro tiyo kod kweth mapingo piny owacho mano opposition kata kamano waseneno ko yango chenro mopogore kadwadh nam chumbi mago moriwo chenro mago mag osiptende nwanene kanyo ka odhi yango chenro mano mar mondo mi gund suptal mong'ere kaka Mkongani level 3 hospital kopogore gi mano chenro mar tudo stima mago mong'ere kaka last mile electricity connectivity affordable housing e kind mamoko adier to kaka jatend piny wacho no to gwenge mag nam chumbi kucha to samoro osega kale akwede mag siasa gi mag dhoudi ma osethiro dongruok kono ero ana wacho ka ni Mombasa e city mokwongo Kenya ka to kata wano king'iyo ga dongruok ne to kinya pimo gi gwenge moko ma Kenya ka makoro ka dibera ni sirikal chunye adier sirikal Daktari William Ruto chunye adier nitiere konyo jo Mombasa tananeno ka en gima ber nikech mane momi en jatend piny jatend piny to wacho ka nang'o ni otemo mondo oriw jo Kenya ma en sani siasa mag akwede gi siasa mag dhoudi ok gin gik moko dwa winjo mago gik ma kaponi mane kuma chunye nitie tananeno ka en gima ber ma onego olu to timene dhoudi duto kiko timene nam chumbi kende otimene dhoudi duto wang'e ni bosewuok oko wacho nang'o otemo manyo kaka oloso ne rowere weche mag tich Kenya ka mondo rowere obed katiyo to samoro anya pinge matin nikech tije molose ga gin ga mana tije mag gedo gin mag tije mag jengo koro kanyo bo nego ng'iye ni rowere tijgo gin mana nyom jengo kende rowere osomo Kenya ka ma konyalo loso lwasi ma ohala onyalo loso lwasi malong'o mar osuru Kenya ka mondo investors obi mondo wayud kaka rowere nyalo tiyo mondo kik obed ni en sasa molose wi rowere kata kok gidhi Dubai kok gidhi Qatar tiyudo ka gin mana weche mag tiyo e jengo gi emineno ka kendo koro otenore ga ahinya kata kamano to kaka isewacho ni odhi launch projects mopogore wan ka gi Mkongani level 3 hospital monego be ni itimone upgrading makoro nyalo dhi to level 4 kata malo weche mag last mile ni kasi timo onego be ni donje gwenge kono housing projects alafu gi weche mag title deeds ma gwenge ma dho nam chumbi kucho to adier weche mag title deeds to sebedo ka en wach makelo liet kono ero ne sana ne gwenge mani Gazi mano ma yudore Msambweni constituency onego beno chiwo title deeds madhi 6,000 monego beno miyo jomo odak kuondego kata kamano to wachore ni kuonde ma yande gise yango ni dhi gere affordable housing go to kane otim nonro to yud ni kuondego nitiere buche moko mantiere buolo
manyalo miyo udigo kik chung' motegno, makoro nyaka gidog gi lok pattern ma gitim nonro machielo giyang gwenge moko kendo, nikech wang'e ni gedo ma sirikal gedo to sani sirikal ok ger bungalows kata udi ma pinygi, gigero agera gorofe, to gorofe mondo iger malong'o nyaka ikuny piny malong'o, to lowo be nyaka bed motegno mondo kik ot sienyre, to sama koro buche nitierego to nyalo miyo ot sienyore. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' bende biro bedo kasomo kata mana maduong' Nyakwar Mgajwang' ma bende nolose gimomiyo ni koro osebedo kotiyo machiegni gi kweth mapingo piny owacho. Wang'e ni chieng' wuok tich noromo koda jatend duond bura mano mar ODM Raila Odinga e kar jot mare mantiere Mombasa, mano e kaunti ma Mombasa. Kopogore gi mano, wadhi anena weche motenre kod doho e ite mano mar 12 mane en gavana machon e kaunti mano ma Migori mano Okoth Obado kanyakla kod achije mamoko 2 ma bende iseyo kod nek mano mar nyadendi Sharon Otieno higni 6 mokalo. Bende neno ka koro wacho ni gibiro bedo kod witnesses mago joneno 11. Wang'e ni bura mano mar Sharon nek bed ni chako winje e kinde thuolo mar ndalo 8. Iwacho ni chakre chieng' tarik 23 mano mar dwe mar 4 ibiro bed kiwinjo chieng' tarik 23, 24 gi 25 mar dwe mar 4. Bang'e kendo ibiro bed kiwinje dwe mar 5 chieng' tarik 19 gi chieng' tarik 23. Koro motelo ne winjo bura makamano, anno ka Obado, Kaspar Obiero kanyakla kod Michael Oyamo biro bedo kod joneno 11. Kes ni to seyware, wang'e ni chakre higa mar 2018 mano kuma ne oyude ringre nyadendi Sharon mane kindego ne jasomo e mbalariany, mano wito ngimane kane mana jahigni 26 kende, to kes no seyware masani koro Obado gi jogo ma otudore gi mano tud gi achich moko kendo mano tud gi weche mag nekno, mano Michael Juma Oyamo gi Kaspar Obiero, giwacho ni gidwa kelo witnesses 11 in total. Ma iwacho ni Oyamo biro kelo ji 4 to Obiero biro kelo ji 5 mondo okonygi obed witnesses. Bende biro kelo witness kata joneno 2. Obado bende biro medo joge kanyo ero. To giwacho ni gibiro kelo evidence ma jogo oswear kata osingore ni en adier manotimore kanyo ero, makoro ka gitemo mondo gilos nying-gi mondo e nyim doho, to burano onego bed ni iwinjo e nyim judge ma nyinge burano onego bed ni iwinjo e nying judge mano bang' higni 6, makoro waneno ka Don koro bang' higni 6 koro ibiro bed kiwinje e kind thuolo mano mar higni iwacho ni e kind thuolo mano mar ndalo 8 mano Justice Githua. Mano Cecilia Githua. Waneno koduche manyoro bende Obado ka bende nochopo e nyim judge kata mana jang'ad bura mar doho maduong' mano mong'ere kaka Cecilia Githua mane doho ma Milimani oduche manyoro kama bende nagiyango witnesses kata mana joneno ma bende gibiro bedo ka gikelo. Kata kamano wano biro rito mar neno kaka bura makamano biro bedo ka dhi nyime. Hansel mapiyo piyo nikech aneno ka saa 1 chiegni romo, dakika odong' mana 3 kende. E ite mar 14 weche motenre koda arita kunya Nyakwar Mgajwang'. Nitiere obila ma bende negi e piny mano mar Haiti. Obila mawuok e piny Kenya ka ma bende ong'ere gi nying mar Samuel Tompei Kaitwai ma bende Nyakwar Mgajwang' kaluwore kod anyuola mare nochano timo limbe e pacho kae mane dwe mar 4 mano mar higane. Aneno ka nitie mikai mare ka mong'ere kaka Naomi Samuel ma bende en chi Samuel Kaitwai. Wacho ni Samuel nachano tero mahari, nachano nyombo kata nachalo tero dhok dalagi e dwe mar 4 e kinde ma bende nochano timo limbe e pacho kae. Mae en wach malit ahinya ka koro jalno ma pod iketino jahigni 31 kende koro nyosa wito ngimane Haiti kochacha. To magi to wang'e ni ne nyalo bedo ne gima ne waparo ni nyalo bedo nyalo timo, nikech kidhi e lweny to nyaka iwit samoro iwit ji, ma koro wago mos ne familia mar
mar Samuel makoro wanyalo wacho notho kaka hero mano odhi kelo kwe pinje mag Haiti kochacha. Kata kamano to omiwa sigande ka matin wacho ni notemo donje police, notemo didek koko fanikiwa makoro mar ang'wen higa mar 2021 mano nyocha kodonje force nyocha ka macho nosebedo mana lweny kuom thuolo mar higni ang'wen kama makoro nye oteri Haiti makoro masira no nyose timore to wachara ni kinde mane en kuro nonyiso family ne kano pimo negi kaka kuro chal ni negin e bungu kuma negi gore gi jonjore to wacho ni bungu kuma ne gintiere no samoro ikia kata ni janjore bro wuok kon mane en wach matek ahinya nikech in kuro nyaki beda late makoro nyotimore kamano ero to Samuel ni bende mana familia ne deo like kaning'io kata mana kaka chung mare familia nen siro e familia mare kaneno kata mana kisomo sigana ne ibro bedo ka iyango ni matut nyakwa mgajo no chano gero kata mana ot kanyo manyaka kite no sepanga kanyo kopogre gi mano bende Samuel ni benen rawera nikech nyonyole higa mar 1994 manyiso ni en mana higni 31 nyakwa mgajo ngoni ka thuolo makende mano mar somo siganda Samuel Kaitwai mabende koro tho mana bang' thuolo mar higni 4 kosedonjo mana e lweny kata kamano nodhi e piny Haiti mano higa mokalo mapio Hansel adaro mar mondo mi wang'e na machinglo mantiere ite mano mar 17 ano kondik ni relax it's just a weed janjaweed to ang'e jatend kweth mano mar janjaweed Mohamed Dagalo mano mar Rapid Support Forces mano mar piny Sudan ka ito koro waneno ka jal machalo jatend piny Kenya makoro wacho ni relax is just a weed janjaweed en koro onyiso ma chalo jalupne to janjaweed ni dwaro kwanyo ng'akanye ma ok jalupne ma chalo Kithure Kindiki koro nyise mana nen mana janjaweed obera mos mana janjaweed kosen kaluore kod chung mabende wasenjo ka jatend piny Kenya wacho naneno kata mana Milome mabende jatende jotend migepe bende nooro mano ema nyalo bedo ni ka to gima koro wakiani Kithure Kindiki to koro ene moral red carpet ka to gini chalni koro kwako nyaka joma nie sirikal ma Kenya kama ne interpretation ma chal ka buya ng'ini buya chalo ka ilongo na ombugu lumo ilongo na ombugu ma roots ne donjo ga ilo ma deep cha koro chaka gima koro gini koro sechako kwako jogo manie sirikand Kenya kama koro warito neno ni sigana ni bro yangore nango incha waneno ka jo RSF gi njo osign oketo kogie obok moro manyegi wacho nango ni gibro loso sirikal manyien kata sirikal motengore gi sirikal mani Sudan sani mondo gilos sirikal manyien kanyo ka gidwa chako procedure mag kautelo kanyo nyakwa ngo jong padja somo gi padja ndiko pogore kineno machinglo maka mana mantiere yamo haken ni nene yo machal nade nyalo mna somo no paro Hansel adaro mar mondo mamul sigana rio kende bange walor nonro mar gazet ano ka welos chope studio weche matimore county nyakwa ngo jwange ite mar 20 gi 21 kende ema bendo bro bedo kwa mulo bange obro bedo kwa tiko nonro mar gazet ite mar 20 wang'eni ntiere dishi na county Nairobi county sebedo ka chiwo chiemo ne jopuonjre kori penyo ni dishi na county who else is eating ipenjo ni ng'ake do machieme dishi na county kanyo mano kaluore kod nonro mabende notim gi auditor general pachoka kaluore kod omenda mabende sirikand county noyudo mano ma Nairobi noyudo omenda kowuok kuom iwacho ni embassy mano mar piny French to nagido omenda makore lach nikech wacho ni French embassy mano mantiere pachoka nochiwore mar mondo mi okony chenro mano mar chiwo pok mar chiemo ne nyithi sikul ano kanyo ka negi chiwo siling $145,725 koro auditor general penjo ni ng'a kendo chiemo e chiemb nyithindo nitiere pesa mane obedo donated ni wacho ni ok nodhi e account ma county nodhi account mar organization moro miluongo ni Food for Education ma koro no account emane gino dhiye wang'e ni dishi na county ni kata mana chenro ma pidho nyithi sikul ni onego bed ni nyathi sikul ka nyathi sikul golo siling 5 to county golo siling 20 ma koro gini ne en project maber ma kata mana koro jo Faransa be noneno nango
ni wakony gini eri mondo odhiyo. Kata kamano koro penjore ka ni dibere nyithindo kende ok ema chiemo ka, nyaka bed ni nitiere ng'ato bende keto lwete agulu no ero samoro machiemo malo kata nyithindo chamo mang'eny molo nyithindo makoro mane midhiero mani kadhi. Koro Auditor General to wacho nang'o ni county nyalo bede ni nitiere kaka county be mibadhi moro donje kanyo ero makoro onego county jatend county Sakaja be owuog oko nyis jo Kenya kaka omenda go osebedo katiyo. Adwa ni wachie gite mano mar 21 mabe naneno kanya korom Gajwang'. Nitiere kanisa moro Hanse, lakini nitiere mbui mage, kintiere mbui kaka mago mag Facebook, nitiere mbui kaka mago mag TikTok e kin mamoko. Nitiere kanisa moro mabende osebedo kanyuolo paro mopogore opogore, nyinge Bethel for Jesus Ministry International mantiere kaunti ma Bomet. Kanisa ni wachore ni kaluwore gi joneno, giwacho ni kanisa ni nitie jodolo kaka chwado ji kanyo, ichwadi samoro bendi wangi akeni bende iserodhnogi. Nitiere kanda moro ma bende naneno ka ji share kata mna pogo e mbui mopogore opogore mano mar miyo moro machal ka gimi akeni wang'e kendo make ma bende otwe lwetege ni nyise ni kamane kaka healing kata resruok biro. An gima mango dhoga ni ang'o miyo kanisni joma miyo ema iyudo kaka ng'eny ahinya. To kendo joma miyo be michwado. Ni miyo michwado. Ng'ama dichuok chwade kata kamano janeno moro iluongo ni Cherotich Nika mawuok Kapsabet chiwo nende kaka tarik 19 dwe mar Februari dwe mar ariyo noyudore kanisa opimo kaka noyudore kanisa kanyo kane ten wendo pare mano ken kanisa moja thoro dhiye en wende kanisa to bedo chien nodhi adhiya limbe wacho ni nitiere kaka nidwa goye mondo ino kikele maber Hansel. Wacho ni miyo ni nobedo chien e kanisa ma kanisa manyien odhi limo kanisa ni Nyakorom Gajwang' obedo chien ting'e ushers iwacho ni ushers ka jogo ma welcome ji nyise ni koro nyadendi wuog ka idhi bedo mbele to wacho ni an abiro mana timo limbe kano tero mbele noyudo chwat owore jadolo chwada nango nineno kata nako dhi ka obi ka obila wacho ni noyudo hinyruok e ng'eye e tiende e lwetege koro keto mako kes kanyo gi jadolo kata kamano to ang'e nikech koro kinde osedhi kata kamano an gima aywago ni kaka jo kanisa nikech kata an aja kanisa wayal injili makare wae injili moko makia ni chwado ng'ato wan ok naneno Kristo ka chwado ng'ato mondo ogolne jochiende kata inyono ng'ato kata mana ni wadhiuru watwe kuom kata mana ndalo makama mondo eka wadhi e polo. Injili aina no ken injili makare. An gima mako dhoga ni nonro mitimo godo bila nikech nanego beni mako jadolo no kanyakla kod ji 15 mabendo osebedo ka konya shaska magolo ji tidhe chwade mbele kanisa ka. Anno ka gilal miru nikech koro kes makamano akeno bila masamoro akeni en nyao mabende ginyiso nikech adiera idoro nyisa ni obila ok nyal yudo jadolo ne kanyakla kod jokony mage kanisa nikech koro wacho ni gilal miru omiyo kes makama pod dhi mos. Obila to nyalo yudo ji Kenya ka to wase ni obila ka dwari to ginyalo yudi kinde ng'anyo ne ging'e yudo Gen Z matieni ni onge ng'at mok ginya yudo Kenya ka koro ma riena ina wach ka gidwaro to ginyalo mano gima ng'e. Ani wacho ni weche ma kanisa mwakete ge thin line wacho ni thin line kanyo chung mar ng'ato Nyakorom Gajwang' oyo koko mano Hansel hanno ka sa chielo seromo gi dakika 9 gi kanyo bende makelo we giko mano mar weche mag mano mipek e gazede mopogore opogore Hansel e bonjere ripredek wachni mogik watieko samoro mabende nokwa mulo. An wachna mogik en kalure gi weche mag thieth Kenya ka podi nyawinjo ka sirikal bosegolo milome ni osiptende ma ose nyiso ji ni ok ginyal miyo gi thieth nikech pesa onge ibro kaw ne gi okang' monego sirikal okaw mokwongo en okang' mokaw ne owuon nikech en confusion ma wantiere ni sirikal emo kele nikech NHIF kane wawuok NHIF wadhi SHIF records mane wawuok go kono gope mane ni kuro pok ochul johala ka johala ong'e nang'o ni ohala nyaka iket pesa ekiyudo to osuptende ma ji wegi private hospitals gi
ok gionge funding machielo, gin nyaka githiedh ji eka giyuti. Makoro sirikal onego ng'i wach ni mondo okony jo Kenya. Thieth en gima wachne oserochre Kenya ka higa achiel mokalo, ma onego bed ni sirikal ng'iyo wach malong'o ahinya. Mane wach manyalo wacho mogik. Erokamano nya Hansel kuom mondo nonro mano mar gazet. Nyakwaram Gajong bende gazet ma Daily Nation ka yudo thuolo ite mar adek wani som sigana mano mar bungu moro mong'ere kaka Makongo mantiere kaunti mano ma Makueni. Kama bende bungu ni Nyakwaram Gajwang' jomaundu ma osebedo ka nego oganda e pacho ka osebedo ka wito ringre mago mag oganda e bungu makamano. Gima nomako dho oganda koro en ringre jalno ero mawuok e piny Britain ma bende noyud bungu mare. Wacho ni bungu no kaluwore kod jodak makono pok giyudo ga ringre ng'at ma jarachar, iwacho ni ng'at ma white. E okang' mokwongo koro nagiyudo. Koro wani soma na sigana mano mar bungu no ma bende ntiere apaya ma Makueni. Wacho ni kichomo apaya no kidhi e bungu no onge CCTV kamera. Semomiyo ni jomaundu kawo thuolo mano mar nega ji tidhi witi nikech koro ok nyal fwer ndachi. Kwa kamano dakika na par tok sa achiel Nyakwaram Gajwang' gi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet. Mabiro en twak mabende aneno ka nyadendi Joyce Oduor oseikre godo yo makare, twak mar piny. Waradi kende cheno mar mbaka oromo kama bende abiro bedo kakelo ni twak. Nyinga Sharon Ong'aw. Share your unique referral link. Get Mogi yako ku sign up na